Kopogore gi mano, jokanyo mar sekta mar thieth okwayo kaontis mondo ojiw thieth makare e yo mawiyweyo e yor siero okumba mar NHIF kaka achiel kuom yore mag neno ni Jo-Kenya okedo kod tuoche kapok odongo. Kotelnegi kod Director mar weche thieth e kaunti ma Murang'a, Laktar James Mburu, ma bende naloso e kinde chwalo thieth manono e kaunti ma Murang'a. Gikone piny Kenya ni kod lek mar wuok e thieth nyaka e geng'o tuoche, gino mabiro mana chopo kare poni kaontis oriwore mar tiyo kanyakla kod piny owacho mamalo. Bende ojiw jopiny mapok otimo andika kod NHIF mondo orid okanda kendo ndikre kaka jokanyo mag NHIF. This is very key, and we want to emphasize that it is in line with the current government manifesto, both at national and county level, because the current focus now is on primary health care. We want to empower our people to go for screening services early, so that we invest more in preventive services. And I think this is a false square in what is to be launched on Mashujaa Day, in terms of primary health care, which will be the key driver to attaining universal health care in this country and in the county of Murang'a. We are keenly aware that our success as a company is directly related to the health and welfare of our employees and community. We look forward to continuing demonstrating the many ways in which Del Monte can add value as a corporate entity, contributing to the economy and well-being of our surrounding community.